Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Pod en midhiero ne moko kuom skunde manie gwenge ma oula osebedo ka sando. E gweng ma Ambo mani Kabonyo Kanyagwal, midhiero mar oula osekelo ng'ikruok koda ne chenro mar yawo skund primar ma oseth. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jopiny ma kono pod ywak ewi pek magineno. E kar dak ma Ambo mayudore ward ma Kabonyo Kanyagwal e Nyando, Kisumu County, thoth ute owuore kendo nyumore nikech midhiero mar oula motimo limtidi. Ma en skund primar ma oseth, achiel kuom skunde ma pong' mar pi siko rocho yore mag somo kinde koth e alworano. Chunoga jopuonjre mondo orwak gambut kar wuoch skul. Wadonjo e grade mar 6 ei klas, nyithindo manok kende emochokore e kona yudo puonj. Jalup japuonj ma oseth, Madam Dorita Otieno, yango kaka oula miyo weche somo ng'ikore mokalo nikech nyithindo manok kende ema chopoga e skul kinde koth. Wan nyithindo 230 to nyithindo mosechopo e skul kaendi ok chop kata 80 nikech kaka ginyalo chopo e skul en matek, to e skul bende kata ka gisechopo to onge kata classes kata mana compound te onge kuma ginyalo wuothe nikech pi opong'o. Wakwayo sirikal ni ka ginyalo goyonwa kata oula moluoro skul mondo koro ka pi obiro to ok nyal donjo e skul, nyalo luwo oula no ka tero nam, to mondo gimed geronwa classes moko gichope mang'eny mondo ka moko pong' to wanyalo yudo kaka moko wanyalo yudo mwatiyo godo. Ondamo machuok kowuok e skund primar ma oseth, picha mako oula kopong'o miere ji malopegi okiewo kod nam. Ma oda mar 2, mokwongo nomukore mana chaka gero. Jikon be nomukore achaka gero. Pi nie dang'na to kanye marao bentie odake. Gino senywa ka makata king'iyo dundu gi magi miere ji lilo. To koro miere gi sani gionge, pi ose ginenegi mawegi mamoko odhi obuoro ma kuonde wedegi. To mondo yud dakteche machopo ka ok ginyal chopo nikech pi oging'o nyaka yo. Komachielo e dho wath ma oseth, banda mar rech, pi dado mos ochiegni ruombore. Jakom BMU makanyo, John Odera, lero kaka oula osethiro ohan rech e dho wadhno. Waonge gi customers. Onge kaka ji chop ka. Kaka rewa gi wuog madhi e chiro onge. Mang'eny makethore, mamano miyo customers koro ok bi. Kwayo national government nikech kethruok mar alwora mar nam kani gine magi nyalo konyo moloyo. Magi biro tok duol mochung'ne koro lokruok mar kor lwasi yango ni koth mapek biro medo borore pacho ka kendo kelo midhiero mar oula. Jodak ma Ambo mawuok Kabonyo Kanyagwal koro kwayo sirikal mondo omi ochwalnegi omenda mochung'ne kedo kod masiche mapoya mapiyo mondo gikonyro godo e kedo kod midhiero masani pong' mar oula okelo negi kaka rochruok mag somo kaachiel kod ohala e alworani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dhowath ma oseth, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom lipot machal